Machiegni kendo nyaka Ramogi wadhi nyime kod weche manyien kama achije mamoko abich mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwal e doho mar JKIA kama jomin buche ne dwaro ni migi thuolo mar geng'o negi kuom thuolo ma nonro pod dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero, achich machielo ma en jasiasa Philip Aroko mane ogeng'ne nyoro to ok ochwal e doho kamano ok omoro kinde mage. Homa JKIA bore Nairobi achije abich mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwal e nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Alan Ogola ma en jachiw arita mar Moseni Ong'ondo, Walter Wino ma en dreba mare, Ebelo Chieng mong'ere gi nying ma Dev Kalo ma bende en director ma Lake Basin Authority, Edwin Oduor Odhiambo kaachiel kod Dennis Sewe Manyasi nochwal ka apis ma jamin buche dwaro ni chiw ndalo 30 mar geng'onegi ka nonro dhi nyime. Kata kamano, ne en ywaruok makagi kacha e kind apisasgo kod okil mar achich machielo Philip Aroko manokochwal e nyim doho. Kaluwore gi okil Danstan Omari, Aroko nyocho pete sendo bila magigiri mandiko dhoge tok chik kowuok kuom apisas mag okwach kich ni en bende itude gi nek mar Ong'ondo Were. Kata kamano, jomin bura oyango ni Aroko norwake bugo bila e tesendo bila makasarani kar saa 6:18 mar otieno. The mischief, Your Honor, in this matter is that our client is being held away from courts so that we don't make an application for him to go and attend the burial. Indeed, Philip Aroko was arrested yesterday night and was booked by OB number 2/8/05/2025 Kasarani. Jang'ad bura Irene Gishobi korka kore nowito oko paro mar chungo chenro doho kawuono kaluwore ni Aroko nokochwal gi achije mamoko. Since the time Philip Aroko was booked in custody by OB number 2/08/05/2025 at 12:18 a.m. on 8th of May 2025, 24 hours are yet to lapse. I therefore agree with the prosecution counsel that the said application is premature. Okinde mochung'ni achich Philip Aroko e bura otudo meko mare gi weche mag siasa ahinya to tok Aroko yango ni obiro laro lemo ma jaod bura ma Kasipul e yiero mabiro. He will be in the ballot 20 after the IBC is constituted. He was selectively brought to be arrested. And he has not been brought today because we wanted to seek for bail for him to go and bury. Achije abich manochwal kawuono okwayo doho mondo mi oyie odinegi e tesendo bila kendo buchgi winje doho mani machiegni gi kuma nek mar Ong'ondo notimore. Gino ma doho kiny ne chiwe duoko. So I'll deliver a ruling on whether this court has jurisdiction or not tomorrow. That will be 9th of May at 10 a.m. Gisani, achije go duoke tesende manyocho geng'negie. Doho koro chiwo chik ni achije duto manochwal kawuono oduoke tesendo bila mopogore nyaka kiny kigeno ni Philip Aroko bende kiny ne chwal e nyim doho makamano. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.